Karamogi kawuok e yuen wadhi nyime kod weche manyien. Kawuono bedo odiechieng jodak mayudore Nyeri mar yudo mich kowuok kuom kambi mar Safaricom e bwo chenro ma otis ni Safaricom Sambaza Furaha. Safaricom kawuono limo bombe mayudore e alwora mar Gor Kenya machalo kaka Nyeri, Nanyuki, Timau, Kakiny to gichomo gwenge ma Embu. Safar mar kambi mar Safaricom ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo e boma ma Nyeri. Jodak ka chore machiegni gi nyamburko margi kendo loyo mich mopogore opogore. Safaricom bende otimo limbe gwenge machaka, Mweiga kod Narumoru kastembe gi kaloyo mich mogundho. Simu yangu ilikuwa imeharibika juice na nilikuwa na shida lakini nimesaidika. Nimesema asante na Safaricom idumu. Kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo limbe makamae ka giromo gi kastembegi kendo gidhialogi gi mich mopogore opogore ka giingo higni 24 nyaka ne kambino chak chiwo chenro gi pachoka. Safarno kochopo kaunti ma Laikipia, johera mag Safaricom mamoko nochako loyo mich mopogore opogore kaka simbe, diek kod gwen. Nimefurahi siku ya leo kujishindia kuku. Nimejishindia mbuzi yangu ya krisi, so naona krisi yangu iko sorted. Safaricom bende osingo ne kastembegi ni nonrogi mag simu omi arita makare. We have committed to offer worry-free experiences to our customers, and safety is key in that. Given lots of goodies. You've seen chicken, airtime, money, goods, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. Odiechieng' makiny, safarno ne donje gwenge man Kubu, Mitungu, Marimanti, Kathwana, Chogorai kod Kionyo. Frederick Omondi, Ramogi TV.